Gana mararia ahinya ewi kaka iparo ni ODM ringo nyakwara gi jokanyo mag ODM wawere kod mago kendo wadonjo weche motende kod weche mag pur kod ohala. Piny Kenya sani osewuok e bwo chike mag COMESA manirito sekta mar sukari kuom higni buora kendo koro chich sukari odong' thuolo. E kinde ma okang' makama nyuolo luoro ne moko kuom jokanyo ahinya to jopur mag niang'. Jokanyo mamoko kaka mago makembe to yango ni en okang' madhi tego kendo tero ng'wech ohand sukari e pacho ka. Millicent Adhiambo olosona sigana ni. Kotenore kod okang' makamano, riwruok mar jopur niang', Kenya Sugarcane Growers Association, kokalo kuom jagoro margi Richard Ogendo, yango ni wuok Kenya e COMESA en gima ok opoyo jokanyo kaluwore ni Kenya nosebedo kachoro kinde margi kaka jokanyo mar COMESA kane girito keto e tim okang' mar ne keto kembe sukari e lwet ji giwegi kaka yor bero sekta no. Kata bang' higni ariyo ka COMESA nigi bura, to Kenya jadhiga kendo jo trading partners gi ong'eyo ni Kenya dhi kwa extension, but igani to Kenya ok dhi kwa extension nikech Kenya wuok e agreement no. COMESA ni ne konyo industries wa ndalo mane pod gin e lwet sirikal. To sani industry osedhi private. Dwaro ni mondo japur ochuli on quality based. Matiende ni gimoro amora ma kambi no golo. Kogolo sitima tichulo japur a percentage. Molasses ichulo japur a percentage. Bagas miloso go sitima no be ichulo a percentage. Bende gikoni midhiero manyalo biro mienjo en ka jo Black obiro tiyo gi thuolo no mar kelo sukari pacho ka kowuok e pinje maoko e atamalo mamalo. Wan waneno ni gimoro onge gima sike piny ni nyaka chieng'. Ne nitie kama nyaka koro hard decisions bed made. Ka wasewuok e framework ni, number 1, wadwaro ni mondo sirikal oket ne japur niang' guaranteed minimum return. Matiende ni bei ma ok nyal chul japur below mondo protect japur mar niang'. The fears come in when we have rogue traders. En mana ni jomoko golo ga sukari Brazil, jomoko golo Malaysia gi kuonde mamoko, to gibiro to giwuondore ni magi obedo produced within the block ma ok en adier. Koro ka sirikal obendo chako ng'iyo rules of origin, to bende ibedo ka japur mar niang' nianie e yo makare. Riwruok johala mauso kod mathedho mwandu Kenya National Chambers of Commerce and Industries Badema Kisumu korka korgi to yango ni okang' mar Kenya wuok e COMESA en mano ma sirikal chopo godo singo mar chiro kembe sukari kokalo kuom chenro mar ne dwaro ketogi e lwet ji giwegi. Factory kaka Mamoroni kata Chemelil kata Nzoia gidhi mbele gi gimiluongo ni refurbishment gi dho ngere, to gi dholuo en timo repairs mondo mashinde goti, to kuonde ma mashinde ool ahinya to gikelo manyien giketo kanyo mondo wayud sukari moromo. Mani onego timre mondo jowa moloyo jopur kik bed ni rito thuolo mar tero sukari e factory. Onego gitero niang' koikore ni to gitero e factory. Mano e ka ginyalo yudo konyruok, bende ka ginyalo chano ngimagi maber. Ewi mano gikoni chiro makoro yaw thuolo ni ema nyalo biro medo liet ahinya to ponono jopur ko biro chwalo niang' moromo ne kembe kaka dwarore. On the flip side, it means that if we do not meet the local requirement, then imports will be allowed, and is a challenge on our farmers to see that they produce more and more to meet the local needs and have surplus to export. Jokanyo e sekta mar sukari koro nigi geno ni ka sirikal obiro keto maino e neno ni jopur ma pacho ka ojiw mar puro niang' moromo ne kembe kendo lai mar chudo margi oket malong'o. To mano ema biro nyiso kawuok margi e COMESA biro miyo jopur yuto mabup kata oyo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.